Agero no dicheng mari dhieyo makare nyakwaramogi kamora mora ma intiere arwakni machiegni weche manyien mag migago. Mokwongo thond weche. Riwruok jodolo okwedo tulo mar siasa manyocha okelo tho gi hinyruok Homabay e limbe mar kweth linda mwananchi. Koro wakwayogi ni gibed piny giwinjre mondo jothieth odogi osiptande mondo jowa oyud konyruok. Kuom jodolo e kaunti ma Siaya kwa sirikand kaunti no mondo manyore mar tieko ng'anyo mar jochiw thieth. Atamalo 60 mar jodak ma Nairobi chano manyo yo machielo mar wuoth poni omed nengo idho taksi ma ikawo kowuok e mbui. Machiegni nyakwaramogi namba mar ote machuok en 33600. Kao kamano bende wayudore mbui mag oganda Ramogi TV. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni jodong gweng' mopogore kaunti ma Trans Nzoia okwedo medruok mar siasa manyayo pogruok kendo Siaya oganda e seche ma piny ochimo yiero maduong' mar higa mar 2027. Jodongo dwaro josiasa mondo duok piny liet mar siasa kendo we wacho weche makelo pogruok e kind oganda ka bende gilamo ne kwe kod dak kanyakla mar jopiny. Gikone kinde ma ji ochomo yiero weche midiro makelo pogruok owinjo rum kendo kum ochiu ne ji manyayo tulo makamano. Madaktari wetu wanazuilia wagonjwa wale wanakufa, na kwa hivyo sasa wamegoma sababu vile walioagana wapewe mishahara yao wanjapata pesa hadi hapa tulipo. Na kwa hivyo naomba serikali yetu tafadhali watu wa madaktari walipwe mshahara kulingana na vile walivyoagana. Hatujui hii nchi inatupeleka wapi. Tunataka walipe madaktari vile waliagana ili madaktari warudi katika kazi yao. Gavana wetu tangu madaktari waende mgomo anja jitokeza angalau kusema neno moja ama mbili ili afanye maisha yetu kuwa nyororo. Ningemwomba tafadhali ajitokeze tujue pale anashughulikia hiyo maneno, alafu roho zetu situlie. Kama mliongea kuna mkataba mlifanya na hao watu madaktari, so tafadhali hao daktari wapatie kile uliwaindia, utawapatia warudi kwa hospitali, watengeneze watu wetu waache kufa ovyo ovyo. Naomba serikali yetu ukiongea kuhusu Kenya mzima, kumbuka kaunti yako ya Embu tuko na sinda ya madaktari. Moko mjodolo ko jotend ute lamo e kaunti ma Siaya kwa jotend kaunti no mondo ruchenro mar lalruok gi jochiw thieth masani obolo tije gi piny kendo nitiere e ng'anyo mondo gitiek ng'anyo makamano kendo gidogi e tich ka giywago midhiero mokwako ute thieth mag sirikal e kaunti no nyaka ne ng'anyo makamano chakre. Kotende kod bishop machon ma kanisa Anglican e bade ma Maseno West gikwayo jochiw thieth mondo chiw thuolo ne twak e kindgi mar dok e tich kendo reso sektano makoro weyo jotuo mathoth mokwamo e mier. Ne gilose kide chenro mar thieth manono maonge chudo e kar chung' od bura magem kama moko kuom jolony e sekta mar thieth oywago medruok e kwan tuoche ma ok landre kaka tuo sukari e kind tuoche mamoko magiwacho ni ojimbore e kor gwenge ni mar thoth jopiny rem limo ute thieth mar pimo chalgi. Sirikal mamalo weyo ni sirikal mar gwenge kendo ne wageno ni sirikal mar gwenge nikech magi jowa, magi jothurgi gavana, magi jothurgi MCS gi, koro nyaka ging'igi maber. Koro wakwayogi ni gibed piny giwinjre mondo jothieth odogi osiptande mondo jowa oyud konyruok. Jogo ma wathiedho mang'eny kuom population mar jomadongo, joma ng'eny nigi tuoche mag sukari kendo gi tuoche mag pressure. Mae nyiso ni tuoche wa mar non communicable nitie malo, to koro mano omiyo wadok piny piny mondo wa plan kaka decision makers kendo wawuoyo gi jogo nyamreche manie gweng' mondo ng'e kaka tayo mine kata jogo man gi tuo ma pressure kendo ginyisgi gigo makelo tuochego kendo kaka ginyalo geng'o tuochego mondo kik yudgi kendo mondo giyud chieth kama ginyalo yude chieth kata kama ginyalo yude yien e sama kare kendo sama owinjore. Don't have to be sick for you to come to the hospital. Just come even for checkup. Let's check even your pressure. Let's check your heartbeat.
Jochiw thieth e kaunti ma Nakuru obago ng'anyo ka gidwaro sirikand kaunti no mondo orang midhiero ma gikaloe kuom thuolo mang'eny kod ywakgi. Giwacho ni osara margi mar dwe mar 7 pok ochulgi kod winjruok margi mane gigoyo e kogno higa mar 2017 pok oketi e tim. Gikwedo sirikand kaunti no kuom rem chopo winjruok margi kendo giwacho ni ok gibidok e tich nyaka dwachgi keti e tim. What we heard from the president, he said clearly that all the monies have been sent to the counties. And now we are wondering, where are the salaries for healthcare workers in Nakuru County? Hatuna what we call career guideline. And we are wondering, what is really happening? We believe nurses ndio backbone ya hospitali. Mukikuja hospitali, the first person munakuta ni nurse. But we are really treated so unfairly. Sirikal mapacho ka oketo kang' maduoko piny midhiero ma jotuo kaloe ka giwuotho kuom safar maboyo e yor manyo thieth kuom ketayanga gik thieth minyalo wuothgo kowuok e gweng' achiel nyaka machielo. Gige thieth go biro miyo jochiw thieth yot mar chopo ir jotuo ka bende thiro nengo mar wuoth kuomgi. Nyoket gi ayanga e romo manyorumo nyoro kendo kelo jochiw thieth mag oganda mawuok e konde duto mar Kenya makwan gi romo 5,000 ma obagi buore Nairobi. This is in alignment with the universal health coverage, even following the address that we just listened, even from the Deputy President or even President, about their work in terms of making the community health promoters able to help the Ministry of Health reach the services to the people, even to their homes. I learned that even rapid malaria tests can be done at the homes. This is in congruence with what we are doing now. We are very affordable. I'll give an example for Egypt. Our company is able to reduce the diagnostics cost by 40%. So if we replicate this in Kenya, we'll be able to achieve diagnostics at an even much affordable price, where we are talking about primary health care. Primary health care taken to the roots. This is how we do it, by making sure even the person at the farthest region is able to afford the cost of the testing, and they can be diagnosed early. We are very potential to have a collaboration with many different sectors in terms of the governmental sector, starting with NASCOP, National Public Health Institute, and KEMRI as well, in terms of the diagnosis. Machiegni kendo wadhi nyime kama kambi mar piny owacho matimo pim kod nonro mag science oyudo ayanga oboke mar tich makoro keto duoko mag gelai manyime. E nyasi ma oyore kod jagore migawo mar arita kaachiel kod jotelo mamoko, ginyiso mor margi kod ikruok ne tich kendo rwako tije makoro nyalo wuokie pinje maoko bang' puothgi ayanga kaka kar pim kod nonro molony. Oboke ni biro yangi e thuolo mar higni 4 mabiro kapok omigi machielo kendo. The NIS, we have Dennis Mwangi. The official presentation of the ISO IEC 17025 testing laboratory accreditation certificate by KENAS affirms that scientific work undertaken by one of Kenya's most important national laboratories has been independently assessed against internationally recognized requirements for technical competence, quality, and impartiality. So our responsibility now is to ensure that the benefit of this accreditation moves beyond the government chemist department and is felt throughout the institutions and ultimately by the Kenyan people whom we all serve. When Kenya's laboratories meet internationally recognized standards, Kenya itself becomes more credible. I equally congratulate the government chemists, its leadership, the scientists that you have, the analysts, the technical teams. This certificate represents a considerable work, discipline, and commitment to quality.
Jopuonje mag Kuppet bade ma Bomet koro nyiso ichwang' margi ewi duoko mar duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC mar dayo dho jopuonj ka gilero ni TSC onge ler ewi chenro mag pogo lemo mag jopuonje county no kendo gimor kaka TSC nene opogo lemo mag jalup director mochung'ne weche mag somo. Koteneko jagoro mar Kuppet bade ma Bomet Paul Kimeto, jopuonj go wacho ni ogimimor gilai mane otigodo e yiero jogo kagilero ni kinde jopuonj 50 mane ochopo mondo odadhogi 2 kende emano yier. We are receiving 2, but just one county got 20 teachers promoted to different levels. We do not know the criterion the Teacher Service Commission used. So that is why today, with my team and the members of Kuppet Bomet branch, we've come here to demand for the criterion and to demand that we are told how many slots were given to every county. We are demanding as Bomet, we want our own local personnel whom we have in our schools to be given those positions. And if the government is going to continue with that criteria or giving us people from outside to come and man our schools, we are going to stage a serious demonstration to do away with those individuals. We have the interviews that are actually around the corner, and we are asking Teacher Service Commission, if it is possible, at least you have provided the score sheet, and that is actually transparency and accountability. Rowere mawuok e alwora ma Nanyuki mano kaunti ma Laikipia ojiw mondo puonjre tiyo kod lony manyasani mondo giketre kata giritre kowuok kuom jonjore ma yudore e mbui. Ka gilose nyasi mar chiwo puonj, jolony mawuok e riwruok moro motisi ni Charity Initiative onyiso midhiero mar rowere kalie kowuok kod koso bedo gi lony e tiyo gi mbui ni mathothgi osechiwnegi singo mar tije ma ok adiera kod kuo mag gigi kod ayany ne gin giwegi. Eromono makamano bende nopuonj rowere lony mag yudo omenda kaka yor yuto margi e odiochieng' ka odiochieng'. Mwalimu wetu ametufunza sana, na kusema kweli hii imeweza kusaidia kwa sababu wengi wetu wakiweza kuja pia mavijana wenzetu pia wanapotelea huko kwa pool drugs. So hii program imeweza kutushika, tunakuwa intact, tunafungua akili bado, na pia inatusaidia to brighten our future. Institution imekuwa recognized, so utaenda mahali waambie the certificate is fake, hapa iko recognized. So I welcome everyone around Nanyuki, pia the partners and everyone, they can come in and join us and partner with us. At the moment we have 30 students that we are training, and every cohort takes 3 months. So this is our first cohort that we were launching today. And I think I just want to call upon all the youth from more areas within Nanyuki to come and enroll themselves to this program, because it will enable them to get job opportunities through digital workspace, and again they'll also avoid exploitation from the people who want to take advantage of the youth who have no information about a computer. Riwruok mar jotendinde mano Interfaith Network Kenya koro kwedo okang' mamalo njore mano nenore e kaunti ma Homa Bay e kinde romo mar kweth mar Linda Mwananchi. Jodolo go dwaro ni josiasa okung dhogi, wach mabende osir kod mano mar jodolo ma pacho ka mano Church and Clergy Association of Kenya. Nyakidi ni kod lerno. En chal ma pod medo nyuolo paro pachoka mani to enang'o machwalo medruok manjore ahinya to e rombe mopogore opogore mag siasa. Kitulo mane onenore e kaunti ma Homa Bay e kind romo mar kweth mar Linda Mwananchi nokelo tho kod hinyruok ne moko kuom jodak, obila kaachiel kod jofwambo ka koro riwruok mar Interfaith Kenya bade ma Homa Bay ochiwo pachgi. Kaluwore gi tend riwruogno, pod chando pachgi gima omiyo lweny makamano nonenore Homa Bay kendo chalo gima ne en chenro manochan magiko nokelo tho
hinyruok ne oganda kod kethruok mwandu. Jodologo bende oseyo monj ma jodolo wetegi, apise kod ute lamo. Ei ote margi ne ute fwambo, gidwaro tend arita otim nonro mapiyo kendo kawo okang' mar chik ne kweth njore mane omonjo jadolo mar kanisa Kopere Diocese ma Asumbi Father Peter Kiroho e Junction mar Rangwe Asumbi Oyugis. Okang' makamano bende gidwaro kawo ne kweth mane omonjo apise mag kanisa Adwen Malala nimar ni chal makamano nyiso achaya ne ute lamo. E kindego gijiwo josiasa mondo kik ti marach gi rawere kendo ne ni gimiyo gi thuolo makare mag tich. Wirani mano e achiel kuom yore mag neno ni ok gidonjore e njore. Gijiwo tend kaunti no mondo oyie twak makelo kanyakla jokanyo e sectors mopogore opogore koriwo jodolo kod jodong luo. Twak ma ibiro many godo yore mag chwalo godo kaunti ma Homa Bay nyime. Kwa machielo, riwruok mar ute lamo kod jotend din mano Church and Clergy Association of Kenya kotelnegi kod jakom Bishop Hudson Deda oseyo jotelo magoyo siasa manyalo nyayo tulo e kind oganda ahinya to e kinde ma Kenya ochimo yiero maduong'. Gidwaro duol mariwo pach oganda NCIC mondo luong josiasa maloso kamano. Gijiwo tendo bila oneni gichiwo arita maonge nindo e nyabathe konchiel ne kweth duto mabagorombe mag siasa. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakaramogi gi thuolo ni wadwani mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e od bura kama jatend migawo mar omenda idadhoge kotenore koda weche mopogore opogore mag keto mwandu e pacho ka. Wawinjane kaka chenro no dhi nyime. After the investment policy has captured an investment, it has to go again through a process. And the final verdict as to whether the project will now be implemented as an investment rests with the board. It is already in the policy, but it has to go through the process, the rigorous process of screening, feasibility study, all the guardrails. It passes the gate, and now there is investment. That decision is not shared with the board. Actually, the board cannot run away from that responsibility. That because the project was in your IPS, we are to implement it anyway. No, that is not what the Act contemplates. The Act contemplates a board that is responsible enough that will look at the commercial viability and put all those lenses that we talked about and do proper feasibility analysis. So that is the clarity that I wanted to give. On this other question, I think I talked about the guardrails that was raised by Honorable Arigo. When other investors that have come into JKA, I don't think we can now address that given what we have just spoken about, that we are at the stage where there is that expression that NIF should invest in JKA, that it has not progressed because we don't even have this policy statement yet ready. But we will subject it to proper scrutiny and possibly fund it. The issue, the matter that has been raised by my good friend from Mandera, I think your question is a bit wider. It's not just about National Infrastructure Fund. It's about inclusivity. It's about equity. It's about how we should deploy our public resources in supporting national development in this country. And I don't want to go back to the history of what happened. We know what happened. We know the mindset of some of the leaders at independence. I think we lost it there. If you look at countries like UAE, you look at Israel, Egypt, they are very dry. In fact, much more dry with the worse heat than what we see in northern Kenya. Yet, those countries are very productive. The economies of those countries cannot even be compared with our economy. It's probably one of the reasons why Kenya is where it is. So, this is a matter that we should not even end here. It's a discussion that must be carried forward. It will take us a while. In fact, when I see some people mocking some regions for being backward in terms of development, I ask myself, why are these people so insensitive? They are not even realizing that the kind of development that they are happy about, that they are priding themselves for having realized, it at the expense of us, that we paid taxes to give those developments to them, that we are paying debts that were taken so that they can enjoy those kind of privileges that they are enjoying. Not that they don't deserve
All of us deserve that kind of life. But for some reason, people who are in positions of making decisions did not see it necessary. Nyakoro magina chelo kom lipode go mabende pod wamedo luonu kendo wabiro kelo lipod no e wange e weche manyien mabiro kaw kamano kaw yoyo gi thuolo neno ka otemo lembui mar Facebook. John Waweru owacho ni kan Kaloko Beach sindo aworo mana kaka obila piny Uganda sanda wa to sirikal ma Kenya olingthi. Lewis Woda wase wacho ni tudo ma Homabay thiro dongruok sana. Anano kanyo ka Jen Otieno wacheno weche manyien e yo makare weche mag tulo gi siasa nyaka koro opogi mondo mi piny Kenya odhi mabor. Lindo Otieno wacho ni aneno weche manyien ka wuok dala e boma ma Kisumu ka wan wakwe waonge gi weche mang'eny okaramogi dhi mabor wakaw yweyo waduogo. Dial *811*288# to get Amazing Grace as your skiza tune. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Wuktich ka wuktich, yawuot luo tingo duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyakumga juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gwengo. Morindo yo, onyanya penyo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Chang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kalias to kapok wakelo ngolo wapuonjwa ni timo Ma en Maknani. Mashini kendo jimaro mauchiel e ji 10 modak Nairobi okwedo dwaro mar sirikal keto omenda matin mogik manyamburko mag taksi mikawe mbui onego kaw kuom jowuoth. Kaluwore kod nonro motim kod kambi mar Tifa, 59% mag joma noduoko penjo wacho ni en paro marach kaluwore kod nengo ngima moidho kama 39% kende emosiro parono. Dwaro mondo nyamburko mag taksi kido mikawe mbui obed kod kwano omenda matin mogik ma jariembo nego kaw kuom jowuoth. Kaluwore kod paro mar chikno, kembe mag taksi ma kamago kamoting'o Uber, Bolt, Wigo e kind mamoko ok onego ket omenda wuoth matin e bwo kama sirikal oyienge e nengo mar wuoth.
Paro makama igeno mar medo yuto mag joriembogo mosebedo gi ywak e wi ohala matin ma giloso e tijno. Meto makamano wachore ni nyalo wuok e kind shillings 180-220 nyaka kind shillings 400 nyaka 500. E report matinende ogol kod kambi mar Tifa wacho ni 63% mar jo Kenya makwedo paro makamano lero ni nengo taksi onego we odhi kod chal mar dwaro e chiro mar yore wuoth tok dwaro mar sirikal. Ka 33% emaneno ni en kare mondo sirikal omedo omenda makamano. Kamano bende 92% wacho ni nengo gik mochuno magitiyo godo pile ka pile oidho kendo giongo omenda mabalang' magibiro keto e taksi poni omed negone. Oganda gi yuago medruok e nengo mar nyanya momedre kod 41%, rabuon gwacho 23%, alot, mauta mar diesel, petrol, ringo e kin mamoko e thuolo mar higa achiel mokalo. Kodi paro machekni opuodhi 60% mar joma nolos godo wacho ni gibiro loko chenro magitiyo godo e wuoth ka 44% osingo madoki matatu, jomoko dhi podho kuma piko. Wuotho kata tiyo kod nyamburko giwegi kama 18% emosingo tho gi taksi. Nonro mano tim achiel kachiel ne jodak 733 ma Nairobi e kind higni 18 kadhi malo e dwe mokalo ofwenyo bende ni thoth oganda ya 73 ne pok owinjo wachni. Pacho oganda nokaw e dwe mokalo ka paro mar chik ni wachore ni sani nitiere okenge mage mogik machiegni kod goye chapa e gazet ma pacho ka. Penjo en ni gi chal mar lipodni en gima biro jiwo yuto joriembo kose duoke piny kaluwore kod kwan matin moikore medo chudo kaka sirikal dwaro. Kawadhi nyime ni kontrakta mar gedo mar gachreru e alwora ma Tiritab Moita mano mantiere kar chung'od bura ma Bureti kaunti ma Narok gedo chako tich makamano e thuolo mar jumbe 2 mabiro. Jatendruok mar geche reru e pacho ka Philip Maingi noketo wach makamano ayanga e romo margi kod jokanyo e sektano. Owacho ni e kind kilomita 50 stops 4 kamoting'o Tiritab, Moita, Ngoi, Kapsorok kod Tabaita ibiro ger ka gavana ma Kericho Eric Mutai bende wacho ni stops mag Tiritab kod Kapsorok biro konyo e bero chumi ma alworano ma kuom kinde mathoth osebedo ka odok piny. We agreed we have a small stakeholders meeting and invite all the people in this place where the station is going to be built. And as you know, we have changed the name of this station to Teritamoita. Initially, we had suggested another name. We have agreed this morning with the governor on many issues touching on the construction of SGR Phase 2P. And for your information, in Kericho County, SGR is covering 50 kilometers. And therefore, within those 50 kilometers, we are going to have not less than 4 stations, as the governor has said. And we are going to engage the local people. We are going to employ the local people. We are going to have the local young people working in this station. The choice of this station will not only place Chablanget in the map of this nation, but also open up the economy of this region. And residents will want to thank the president. Number 3, this station here, I want to commit to the people of Chablanget and the people of Kericho that nobody will move the station from here. The government plan has been solid. It has been very clear that the hub is going to be here. Duol makedo gi weche mag mibadhi pacho ka mano EACC koni e thuolo mar higa achiel mosekalo gisedo mwandu maromo shillings bilion 3.6 mag piny owacho mane oyaki kata mane okawe yor mibadhi e pacho ka. Kane oloso Mombasa, director mar duolno Vincent Okongo koni e thuolo mar higni 10 mosekalo giseduoko mwandu manengo ne oyo shillings bilion 30 mane oyaki. Kabendo lero ni pod gidhi nyime kod buche mamoko e doho mageto duoko mwandu mamoko. Gikoni gijiwo chenro mar kedo gi weche mag mibadhi to chutho bang' piny owacho medo kwano omenda mosebedo ka ichiwo negi higa ka higa kowuok kuom shillings bilion 4.3 nyaka bilion 4.9. Worth 3.6 billion. But if you check over 10 years or thereabout, we have recovered assets over 30 billion in this country. We have a lot of cases in court on unexplained wealth and recoveries, over 400 billion. We have also disrupted through covert means stealing of public funds, averting the loss
a gain of 40 billion Kenya shillings. So that is in a nutshell, but the money we were given in the last financial year. 3, we were able to examine institutions. We are also telling public entities, you need to strengthen your systems. But if you look at the number of files the Commission was investigating, my colleague will tell you there are several, because they are at various stages of investigation. But the ones we were able to finalize are averaging 178. I think the final figure will be released as we finalize or launch the annual report. Lit kod kuyo no kwa Uganda e kinde nyasi mar alam mar ringreji abiriyo manowito ngimagi masira mar apaya chieng' Tich Abich e kar dak ma Kalembwani mayudore Nzau kaunti ma Makueni. Anyuola magi olero ni tho makamago owegi kod buok maduong' kod lit e chunygi. Otieno Joab ni kod ler. Ne en lit kod kuyo manyokwako oganda e kar dak man Ndhongoni e kar chung' od bura ma Kibwezi e kinde nyasi mar alam mar kanyakla ne anyuond ji 7 manowito ngimagi e masira mar apaya chieng' Tich Abich mokalo. Masirano nojuko nyamburko mane sombo ji kagolo e gweng' ma Kwenda Kalembwani ne nyasi mar nyombu. Lit mar lalo joggi ma pod ne giero nyiedhore ayanga. Anyuola mag-gi to lero ni kopogore kod lalo joggi ma gihero, ting' mane itimo kod jogo mowito ngimagi bende pod odong' kaka midhiero. Nimeumia sana na kijiji imepoteza mtu aliyekuwa wanamtarajia kuwasaidia. As a family, we are saddened. Actually, we have not come into terms. Hakuna hata saa zingine mwenye anaongea na mwingine because our brother alikuwa analea watoto wake na alikuwa anawalea peke yake. Sijui nitafanya nini kwa sababu huyo mtoto wangu ndio alikuwa tegemeo na hata sina mwingine. Nyasi mar alam nono yore kod jotelo mag dinde, anyuola mag jogo kaachiel kod jotelo mag siasa. Kakoro yiero siem ne joriemb nyamburko mondo obed akicha e seche magene apaya. Hatukuwa tunatarajia kuwa tunaweza kupoteza ndugu yetu katika wakati kama huu. So tuko na uchungu na tunaumia, tunaomboleza na hatuna jambo la kusema. Tuko chini kabisa. Tukue careful, wewe mwenyewe ulichunge na uchunge wale ambao umebeba na pia uchunge raia ambao wanatembea. Watu waache kuoverload magari sana. Nimeona mswada ambao umeletwa umetumiwa Ministry of Transport kwamba gari zingine ziweze kutolewa carrier kwa sababu zina overload. Otieno Joab, Ramogi TV. Joale kaunti ma Taita Taveta okang' mar yweyo chiro margi bang' ng'anyo mar jochoko osuru e kaunti no kendo golo taka moseneno e alworano. Joalago koro golo ywak margi kendo dwaro mondo twak obedie e kind jotijgo. Jotichgo osebedo e ng'anyo kuom thuolo mar ndalo 4 ka giywago rem mar osara margi kod tiyo e lwasi ma ok ni kare. Tukaamua kwamba stage yetu ama Voi town yetu yote tushikane ili tuweze kufanya usafi. Kitu ambacho kimetushangaza ni kuwa wafanyikazi ambao wanafaa kufanya usafi katika kaunti yetu wamegoma. Tumeamua tujitokezee kwa wingi tufanye usafi, na pia sisi wakujali tupatia nafasi nzuri sana ya kufanya biashara hasa huku maeneo ya Voi. Ndio maana siku ya leo tunataka kumwonyesha pia yeye kwamba sisi tuko pamoja na yeye, tutamshika mkono mpaka dakika mwisho. Wale viongozi ambao wanasimamia wafanyikazi wa kukusanya ushuru na wale wa kufanya usafi waketi chini na wakubwa wao wakubaliane, kwa sababu sisi tunajua tatizo la pesa si kwa kaunti. Tatizo la pesa saa ingine linatokana na national government. Apisas magobile kar chung'od bura ma Mbeere South timo nonro ewi tho mar jago moro ma jahigni 35 kaachiel kod jaera mare ma jahigni 24 ma ringregi nokwany e puoth Mogoka e kar dak ma Wikaze Gashururi sublocation. Ringre jagono noyudi koliero e yien ka ringre jaerane to noyudi ka oriere e tie yien no.
Ringrego noyudi kod jatich e puodhono mane timo tij kuo yath ma bang'e onyiso wuon puodhono. Jodogo wacho ni ji ariyogo noherore kendo nong'egi kod nyiso ayanga hera margi. Ji ariyogo nonemo gik e chiro mantiere machiegni seche mag odhiambo kapok ringegi okwanya ka wachore ni onge chwanyruok moro amora e kindgi. Jagano bende wachore ni okwayo osiepne sim kendo nomako tipo ka owacho ni jonyuolnego ok mor kod heragi kendo ni odiochieng' nodong' matin e piny ka. Kumwambia kitu chochote kama hii. Sasa hii ni mshangao tu, tumesikia tukipigiwa simu jamaa amenyonga na bibi yake kuja tukakuta wameaga dunia wote wawili. Jana walishinda pamoja, wakadea simu ngambo ile pamoja, wakaja Njikasa pamoja, wakaelekeza tu pamoja, wakiwa wanapendana pamoja mpaka maraso yao pale nyumbani. Sasa pale tuwezi kushuhudia tu wakiingia kwenye bao waliendea namna gani, lakini tumekuta viatu zao pale pamoja, halafu mili yao ndio iko hapa hivi. Hiyo ni janga lenye limetuguza sisi kama wenye familia, na tunaomba vijana, tafadhali mtu akifika mwisho, afadhali ujiongee ama utafute usaidizi kwa mtu mwingine kuliko kujitia kitanzi ama kuua mwenzako, sababu sisi wazazi tuna shida mingi. Sana sana huyo mzazi wa huyo msichana. Itakuwa janga kubwa sana sababu ni msichana, alikuwa msichana mdogo na alikuwa na umri mdogo na alikuwa mjamzito. Duol makedo ratich oganda Kenya National Commission on Human Rights okwedo midhiero mathoth mar nyiri mitere nyange kendo ok chwal lipot margi e kaunti ma Garissa ka gimedo ni en rocho ratich oganda. Romo mar jodak kod jolony e sekta mopogore e kaunti no noyangore ni kuom nyiri 187 kuomgi osetere nyange ka gin gik makelo kiondko kuom jodak. Kata kamano obila ojiw mondo kaw ondamo ne ruodhi moyie ni timo kamano odhi nyime e kuonde ma girito. Economic motivation back in the last 2 years, I remember ni muhimu as a community, ni responsibility ya kila mtu kwa sababu kuna madhara mengi sana ambayo yanatokana na ukeketaji wa hao watoto hata wanapo grow up into marriages. Saa zingine kuna effects kama fistula na ambazo si muhimu. Kwa ufupi ni kuwa hiyo ni human rights violation. Hapa kaskazini mashariki huwa inaendeleza mambo ya ukeketaji na ikawa muhimu tuongee na washikadau ndio tuzungumzie mambo ya ukeketaji, manake inakiuka haki ya wasichana na wanawake, na ni muhimu tuangalie usawa wa kila moja katika jamii. Wadhi kaunti ma Kisumu kamanyuola moro kod jogweng' mawuok Kadongo Korando e sub county ma Kisumu West, county ma Kisumu korodoro mondo sirikal owuog oko mapiyo oger kata ogundho lalo ma Kambui kochomo Konoka motudo gwenge ariyogo. Tok jaduong' moro ne lwar mowito ngimane dweni kane otemo kalo kodhi kanisa. Mana ka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, jodago wacho ni olalono osemiyo gi midhiero kama otelo ne tho makamano. Ji 7 mamoko bende oselwar katemo luwe moyudo hinyruoge mopogore e fuoni mag dendgi. Kakoro gin kod luoro ni midhiero no nyalo medore kaluwore kod koth El Nino manyocha olandi ni biro chwe e pachoka. Ma e chalo lalo ma Kambui Konoka motudo gwenge ariyo, Kadongo kod Korando e sub county ma Kisumu West, county ma Kisumu. Picha moko kaka thoth jodak makae, ahinya to joma hikgi oniang', kukni gi luoro e kinde ma gitemo kalo e wi olalono gichop loka machielo. Ne familia mar mosenindo Nicholas Anyango, kalo olalono koro siko miyo gi paro mar lit e chunygi tok jaheragi lalo ngimane katemo kalo olalono tarik 2 dweni. Mowuoka kobiro lemo ok obudho to ng'wech duogo dala ni jaduong' ogore piny e daraja. Akwa sirikal ka giyie to ging'inwa darachwani. Jowetena an gi lit e chunya mang'eny kuom jaduong' na no kechane manyocha wan kode ka koro jaduong' dhi e pole yo moro mafuwo. Konywa uru sirikal. Thoni nopoa to mirima omaka
kabisa. Daraja ni osakawa kum ndalo mang'eny. Kiwachi awacha. Ka okolos to butingo maiti wiwa. Obiro tingo maiti ke chuno ni nyaka watere dala. Jodak yango ni masira mar thono. Kende, okema olalono osemiyogi, to nitie jogo moseluar bende katemo kalo olalono, kendo yudo hinyruoge kaka mag wil kod tur e dendgi, kamoting'o nyithindo koda ka jomadongo. So many people have been injured here. Around 7 people in total. An gi mine adek moseturo daraja ka. Nyaka koro chopo kama koro onekeni. Osehinyo mang'eny, osehinyo ka jakwara kae. Mogore pi ma bade ong'ikore. Ma moni chano ogore pi ka nyathi e goke. Sani koro nyonde jaduong' ka. Pesa no osegol ka chon kodero dondi nene deputy mayor. Niloso go daraja ni. Nyaka sani daraja ni pok olosi ma koro chopo kama ji moko torie. Koro nyo chopo kama tho wuokie. Jodak go koro tielo seyo ne jotelo manegi yiero kuom serem chopo irgi kendo kaw okang' mowinjore kata bang' chwalo negi wach ewi rach olalono gino makoro okelo negi nyaka tho. Ne wasetemo chien kacha, MCA is aware, ong'eyo ni daraja ni rach, MP nosekero joge ka, gavana nosekero joge ka, makoro nochopo point makoro kwa penjo wach daraja ni tiluongo ni wadwa madh chai office moko madongo Kisumu ka. To gima lich na pok gibiro be pok ng'ato nyono ka. Ang'e ni ka wawacho tiwacho na buom pingo MP, abuom pingo sendeta, abuom pingo MCA. E kinde magikwayo sirikal mondo winj ywakgi mapiyo ochopo resgi e lwet olalono, gikoni gin kod luoro ahinya ni ka kodh El Nino mane olandi obiro gore piny. To kata mana 70% mag nyithindgi matiyo gi olalono ka hawo skunde sombgi biro rochore. Luoro ma wan go ni koth mabiro madwe mar 9 ni kidek chak muk daraja makoro dong mararacha manye wagundho ni. To at the same time kidek kata ng'at moro chak thoe e daraja ni. Akwayo sirikal mar Anyang' Nyong'o kaka gavana obiro chopi kata en owuon kik oor ng'ato obiro ne daraja ni kik chak bineg ng'ato kendo. Jodak maluorani koro medo sundo sirikal kod jotelo manegi yiero mondo owuog oko mapiyo okonygi gundho laloni makambui konoka kapok kodh El Nino ogore piny. Gigolo siem ni ponono mano okotime wang' sa to gin kod luoro ni ji mang'eny biro medo wito ngimagi kata yudo hinyruoge mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, tiyo lalo makambui konoka, sub-county ma Kisumu West, county ma Kisumu. Erokamano nya Millicent Adhiambo kuom lipodno. Wageno ne jokanyo biro kawo okang' kapok olalono omedo kawo ngima oganda nyaka Ramogi gie thuolo ne chenro mar Migaga kawo yweyo machielo kidhi mabor pod waduogo. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there.
Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwa Ramogi gin ji mane ugen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gin tiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To yega pika biyo gachiel koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development ma for East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo olok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Machiegni kendo paro wuok maduoko chenro mag thieth e lwet sirikal mamalo. Ma oyangore odiechieng' mar tieko romo mar twak ewi thieth ma pacho ka. Romo mosebedo ka dhi nyime e boma ma Nairobi. Riwruoge mag jochiw thieth ogolo paro mondo mi olosnegi duol mabiro telo ne thieth. Paro ma kata kamano Gavanas ogweyo oko. To ka jafwambo marwa Judith Omondi lero, jatend piny William Ruto ogolo chik mondo mi resi midhiero ma okwako chenro mar ndiko jochiw thieth mag UHC e yo maongirore ma ka ok kamano to biro dwaro ni chwalgi e bwo sirikal mamalo. E odiechieng' mogik mar tieko romo mar twak ewi chal mar thieth ma pacho ka, ma obagi e kar romo maduong' ma KICC Nairobi, ywaruok kod twak matut owuok ma otudo tend counties kod duoko chien chenro mag thieth e pacho ka. E twak ma otelie kod jatend piny William Ruto, riwruoge mag jochiw thieth oseyo counties ka gikoni ochopo kinde manyaka duok thieth e sirikal mamalo, kama moko kama oriwo jakom mar riwruok mar Clinical Officers Peterson Wachira to golo paro mondo mi chuog duol mabiro bedo kata yo thieth ma pacho ka ma ok opog moko kuom lemo ne tend counties kod sirikal mamalo. As we speak here, we have healthcare workers who on the 9th of every month can't access care because governors have not sent money to SHA. SHA has locked them out. So you offer services that you can't offer get yourself. 8.6 billion was allocated for absorption of UHC staff into permanent and pensionable. But as we speak today, nurses in this country are on strike because the county government have refused to absorb these UHC staff. If you can be able
through the Intergovernmental Coordinating Summit, deliberate under Article 189, it is actually possible to have a joint authority to be able to manage the health workers across the 47 counties under one authority. Kuom dweche koro, ywaruok osebedo e kind tend counties kod moko kuom riwruoge mag jochiw thieth, ahinya to jochiw thieth mag UHC, madwaro obok mag andika e yo maongirore. Ywaruok ma jatend piny William Ruto osingo tieko e thuolo mar juma achiel, maka otamore to jochiw thieth go itero tiyo e ute thieth ma itayo kod sirikal mamalo. Let us sort this out and let's give ourselves a maximum of a week and sort this out. I have given options. I have said if the counties have a problem absorbing these workers, the national government will absorb them. Paro mar mayo counties teko mar tayo thieth okwed ma okalo kod jotelo mag riwruok governors, kama oriwo jakom riwruogno Ahmed Abdullahi kod governor ma Mombasa Abdul Swamad Sharif. You need to ask yourself, Your Excellency, what are the conditions that made a CBA to be signed in 2017 that every government that has been able to come through has not been able to do a CBA like that? Most of the time in the past, it has been an issue of disbursement and releases of money. In this particular case, Treasury has disbursed. We are having crossover issues, which we will deal with on Monday. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okoni duol makeyo yedhi e pacho ka KEMSA digoro lai makare madhitayo kendo menyo kaka yedhe ichiwo e pacho ka ute thieth duto. Equipment worth 9.8 billion shillings in 239 health facilities in 44 counties of the Republic of Kenya. And that work is ongoing. Equipment you will not have imagined. CT scans, the MRIs, the lab equipment and so forth. There is a lot of equipment placement ongoing. Ermo mar romoni, mathoth kama oriwo kaka shatiyo, ahinya to ne jotuo mag tuoche matama, omeny kendo geno chiwo mar loso ma osekethore. Judith Omondi, Ramogi TV.